gin yore mage mopogore kod galamoro makoro bago ne jopinyne. Gin yore mage manyalo tiyo godo mar kuodho piny kaka oganda luo. Nikech nyadi mang'eny oganda moko osebedo ka jarowa ni kidwaro pong' mar pap e rali to yot mondo iwach dholuo moro to ji biro winji mang'eny. Erokamano, ing'e ni penjo mi penjo cha omiyo itugo juok kaka wanene je. Itugo juok kaka wanene. Gi kama ibiro no we akele gi kama je kele gono eka koro ariw ni wiye dichiel ta chome mondo chop tung. E mbaka ma jawinjo moro penjo mar Kanan cha. To Kanan miteno gi ODM cha. Jakom chien kacha nyo wacho ne 2013 kokalo ochako kalo 2017 to kobire 2022 kinde duto gite nyocha nonwang'o nyang' e aora mar Kanan. Koro chien kacha no wacho ni nyang' notimo ang'owa nodino nam dong en mano wacho kende. Koro bang'e ka Jakom no dhi ogolo leke nyang', odhi omuko lekege lakini nyang' to dong' e pi. Koro ibiro to kiomo ni mondo ikal tineno nyang' to pachi moro pare ni lekege to onge dhi kal. Mak mana ni rao be pod odong' e pi kacha, kech ok nyang' kende manyalo negi aora kikalo. Winjo wach ni maler. Koro gik moko te ma samoro ne pod oging'owa gi chopo Kanan cha moko pod nitie. Obadho ka moko pod nitie. To badhogi ok digolgi ka oganda ok oriwore. Tiende ni samoro ka ubiro mang'eny kama kuchomo nam to kata nyang' cha be nyalo luor. Koparo ni laka koro onge to jogi biro dhano kweth mathoth. Victor, jogi biro ka githoth koro samoro nyang' be nyalo luor. Masa moro du biro ng'ata achiel to ngamo. Mae emomiyo bedo gi strong political parties ka nyalo bedo to betie maber. Nikech samoro sama koro Yang owuok kende, Ken owuok kende, Gavana owuok kende, to koro nengo ubedo mayot. Nikech iluongo ka gwen kama osemiyi $2 million, 200 tidhi. To sama koro ang' utegno to akoni ema lose lowa. Ma gima wadwaro pi, wadwaro ndara ni mondo losi. Wadwaro weche mag SHA machando mine gi. Sani mine man kae biro nyisi Victor ni ka gidhi e wach mar SHA cha to klinik ka klinik mine donge nitie pesa muchulie makidhi e lab idwa ni chul klinik. Magi gin mbekni manyaka go nikech kaka je wacho Victor kapok aduogo nigo en ni onge ndara mondik ni ODM. Kiringo chakre Ugunja mangi chop Nairobi ka nitie ndara moger kae to bang'e wan Kisumo. Ayudi ndara mango oger mayom kaito owir gi kala mar ODM. School fees kidhi chulo nitiere kamiriembe nyithi jo ODM to mokiweyo jitiriembo. Sama pi onge kor gweng' ma mine wuotho kilomita 10 kadhi omo pi gi punda moko ting'e wigi. Tiende ni wakwong wang'iyo ni kapod ok wachopie magi sama yath onge osiptal nikech mbaka ni bende ok wabigoe mane national level. To jotendwa bende moyier nyaka county level kik gipar ni ginyalo ringo gima kaito koro gisiemonwa ni wan nowewa sirikal wang'iyo Ruto. Yedhe manyocho kele osiptal ka magi mbaka ma wadwaro be gin kanyo. Koso no okelgi to ng'ato sign ni yedhe odonjo to yedhe odok Nairobi. Dhano dong' ka nyiewo yath e osiptende ma wan gogi. Koro onge kaka wanyalo ng'iyo malo ka piny ka to. Koro mae mbaka manyaka wang'ini to kawa hold William Ruto to account jotendwa man kaegi. MCA mane wayiero gi kapok ginyiso wani William ber gin tang'o ma gitim. Wandai John Mbadi gi jogo mantiere lemo mar sirikal gi ero gikone wani jatend piny noweno wambe wang'e noweno wa sirikal to kaka Ken penje ni to in ero Jakom nowewa sirikal idwa kowa kanye. In ang'o misetimo ne jopiny nikech ka ok wahol jotendwa to account to gibiro masa moro ng'ato en ofuku ne ber to kolor kacha kaka wacho cha to ineno kimiyo ji ka gwen kamae ikoni rieda to kosetie kodu to en yemo yutie. Wan kaka jopiny wadhi yuda ng'o. Gavana kaka inene no ber ndi mak mana jopiny bende tinde kiwuotho kuonde migoe campaign mag rallies gi to wacho ni jatend kodwa chon chiri dhi lor biga campaign koro ka wuotho kote monitoring. Yes. Koro mane momiyo Victor bicho winjo kiwacho ni aluf nolos ne ng'ata achiel. Koro ing'e na alufu cha kolose ne ng'ata achiel to setiekore kodi ok ibi kwae ndara. Ok ibi chung'e mbele ne mondo iwach ne weche mag thieth. Ok ibi chung'e mbele ne mondo iwach ni osiptal oger kendo wirangi maber nyo bedo launch to yath onge. Koro mae mbaka ma wang'iyo to ere kaka school fees ma samoro janyuol mobet ka eni makini ya sikul to nigi nyithindo 3 e form 4 sama intiere ka ni WhatsApp opong
ang'eni mari samoro pong' malomara. WhatsApp opong' arambe nitiere ma ji doke go arambe weche mane wawinjo mag sikul ni koro ing'ado school fees ka ma koro jonyuol dok bedie gi pek ka. Wan koko oganda Luo, tang'o mane ma wachiwo manyalo duoko pek mar ngima ne oganda